mabor moloyo kata mano kinde mag Gachagua. Koro do the penjoni nomiu opportunity mu cross examine udadho joneno duto mag od bura. Ochako miu thuolo ma utim submissions maru to une mutamuru mukun mudhe. Koro udwan watim nang'o. Machielo kendo maginyalo wacho en wach mag grounds. Kaluwo ni grounds mag impeachment. Tiende ni ang'o momiyo ketho mani ma en godo. No yude gi ketho abich. To ketho abich moyudego gin very serious. Kes ketho mokwongo en gima waluongo ni public utterances. Weche modiro kone gi kone ma thiro kwe e piny Kenya. Weche mag shareholding. Ma be notemo wacho ni gin weche ni gin coalition agreement ohoyo. Gino maling' Gachagua nowacho ni jok manogoyo ne Kenya Kwanza kura ni ema boyudo. And en a very bad mentality. Kes kata mana katiba ma ontiere sani onge opposition to onge sirkal. Ji duto dio sirkal, ji duto chulo osuru. Makata mane od bura onge opposition to onge sirkal. Od bura on mana gi majority side gi minority side. Makata sani neno kanyoro leader of majority ka timo motion to leader of minority chwake o support. Tiene ni gin kumora chiel. Koro mano public utterance. Machielo en seo judge. Ka ine do to in gi ng'ur mar kaka no ng'ad bura. Inyalo maka appeal. Okay, they kaka ngeni deputy president en a very powerful position. Okay, nyal dhi tiwa ichako diro weche manyalo buogo jang'ad bura. Wach machielo manodhi piny nam chumbi. To wacho ni okwach kich. Jok ma kao intelligence ni gini de kero ng'eyo. Then doko timore od bura doko monj kaka no monj kama. Mano ne en gima nokier kendo nokier mathoth nikech en gi gima waluongo ni oath of secrecy. Mokwongo ni samo chamo muma kapok odonjo apis. Ochamo muma kowacho ni gimoro amora made bire ita nikech ane apisni ok anyal wache e lela. Mano en oath of office. Mano ketho. Ero kamano nitie moko ma pod odong' wiye kanyo ng'aduoga bang' yweyo makawo sandaka osekalo 40 odong' wakaw yweyo mokwongo to bang'e ka waduogo mondo mwalung'a twakni kama ntiere ka koro masario kanyo to koro watieko wakaw yweyo masanyo koro mojogo ndiko nwa achiel kachiel wan e mbui mar Facebook kod mano mar YouTube kik idhi mabor.